tiyo nyaka okinyi. Kapok wachopo kanyo Mark. Kapok wachopo kama koro wogere labs gi kor gwenge wa ma ji ojowa gi nyalo tiyo. Ng'eni kata penjo mani penjo chapok aduoko. Mane ema koro aparo ni mondo mi wadhiye nikech. No, ema koro adhiye. Aya, osejisa ni time natin. Oka, dog ni wacho ni jalony. Yes. All right. Ng'eni but ikawo ka address mano. Yes. Tibro yudo ni kata wach ni ji weche mag pur, awach ni ji weche mag somo, awach ni ji weche kaka computer bro tiyo. Mano achalo nago ng'ama gone ng'ech bul. You know, nikech mano e gima chando jonyuol ahinya. Sawa. So computer ni wabro biro kode e weche mag somo. Obro keto wach mar somo mayot. Kata gima sani koro gima neno gima timo ni CBC ni. Gima bro konyo wach CBC no moloyo en integration kata en keto nywando wach mar computer e weche mag thieth. Weche mag thieth sani nyocha ne tarakanithi kwa tiyo gi kambi mar Google. Nyocha ne wa launch gimiluongo ni telehealth. Ma ng'ato nyalo bedo e hospital moro matin kaka Thurwa kucho nitie hospital moro miluongo ni Ugena. To itudi gi ng'ato mantiere Kenyatta Hospital. Daktar maduong' mantiere Kenyatta Hospital. Ma penji ni ang'o machamino mane kama koro nyisi ni tim kama mani luongo ni telehealth. Mano kokalo yor computer. Weche mag lupo kitiyo gi gimiluongo ni drones. Drones gi kata ndeke mathindo mafuyo gi ok en ndege mating'o wad. Ing'eni nyalo ore mosomni kuma omena nitie. Ng'e ni ka kuma omena nitie kare kawuono wadhi watim ang'o. To bende onyalo kata mana konyi ng'eyo ni to e thuolo mabiro mbele ka koth wabro yudo karang'o, wabro yudo koth marom nade. Mano ka korido kata mane weche mag pur. Yes. Kanyo bende watiyo gang'o gi computer. Koro computer oluoro ngimawa e yore mang'eny. E siasa tinde ji tiyo gi computer, kionge gi Facebook, ionge gi Twitter, ionge social media, ionge gang'o, iyudo ka koro in achien kuond go nyaka gine. To un bende ka e weche mag fwambo kod keyo en computer ema nyaka koro watigo. Te alworawa bro chuno ni sirikal okane ka wasetime motegno. Bro chuno ni sirikal nyaka med keto wach mar network gi tudruok mondo mi nengo mar tudruok e yor computer obed piny. Nikech nengo no pod ni malo. To then kuonde ma network pod ok ochope mondo chopi. Ok en network mar halo kende kata network mar SMS. To en network mamiyo ji thuolo mondo mi otudre gi computer e yo mamalo. Mago gik manyaka bende tim. All right.